Ing'eni gima miyo penjo wach mar bedo jowetelo no nyiso ni oganda konyore koso oyo nikech mae osebedo mbaka malach. Ji wacho ni bedo jowetelo no konyo jowa to jomoko bi gipenjo kaka koro swale giri to giwacho ni konyo mana gin kigin ok kony jowa. Adieri ni kanye ka. Ing'eyo swale no osewacho ka moluongo Raila Amolo Odinga ni Mesaya mar siasa. Miling ni swale en cognizant ni jakom ne nitiere kod wang' maneno mabor kaka tim mar Kenya obet kisiasa. Ng'ato nowacho ni Rome was not built in a day. Negere mos but awali saka sa isikigere to idhi mos manochopo. Gima swale nyaka ng'i ni sirikande ni wan jowanya. Ruto nobet Homa Bay kanobiro mokwongo manowacho ni o correct senator ma Homa Bay ni we wacho ni jo Homa Bay nomi kura marom ga apuoyo duong' kura cha ne rom go yieyo but gima agree go kode owacho ni gik motimo go gin haki mar jo Homa Bay which is true but gima dwa penje ni to sirikende mosekalo igni 58 kapok William Ruto donjo 58 years kapok William Ruto donjo sirikende mokalogo nokochulo usuru kaka Joluo kaka Homa Bay nwachulo. Nitie gimiluongo ni goodwill of the government of the day and commitment of the citizens of the area. Wasebedo kwagwenyore kod sirikende mosekalogi. Mane momiyo there is wisdom. Jakom osebedo katimo a silent arrangement gi sirikal of the day from 1998 koloso gi Moi. Okelo Kibaki momiyo loch joma sao gwenye moduogo komanyo katiba manyien ma 2005 modhi momanyo sirikal momaye 2007 ma Kenya noti marach maremo chwer magiloso sirikand barwa bar nwaneno ka ywaruok nitie to ene sirikal. Bang'a kanya 2013 mane jakom gi Joluo nokobede e sirikal. 2017 ochako timo handshake kod Uhuru Kenyatta. Sani jakom kane pok onindo notimo broad base kod William Samoei Ruto. Otimo nikech ang'o? Nikech ong'eyo niya citizens machulo usuru mo represent ka nigi ratiro lakini there must be a commitment with the government of the day. Mane momiyo wan kaka Joluo mane sirikal ma jo UDA gi jogo mane broad based kwayo maduong' en ni the next formation mar sirikal mabiro ni wabed part of government making. ODM obi mane omiyo William Ruto wacho pile ni we need a stronger ODM. Equally we must also build UDA. To bineno ka ODM otegno. ODM by all standards ODM okenyal igno. Kija tugo maber to nyaka ing'i ni ng'ama idhi gogo mpira cha girwako wuoche mane to coach gi en ng'a to giringo gi go mpira nade. Wan kaka jo UDA wang'eyo ni jotugo wadwa magin ODM gin up to the task. Our prayer ni divisions gi misunderstandings manitiere gi orum manyaka piyo kaka nyalore. Our commitment ni wadwa fast track 10-point agenda kapok ochopo giko higa ni mondo wa implement gi mondo kwadhi bedo gi pre-election pact gi ODM to wabed ni koro wase commit quite a good number of winjruok wa manwa winjore gi Raila kapok jakom onindo. Gima dwa wacho no wadwa ni katiba ma Kenya ma 2010 nobedo informed gi katiba machon by repealing section 2A mano los 1991-1992. Wan gi gimiluongo ni social multi-party democracy practice. Mano yiene kendo miye mbi mar wacho duonde gi party nature. En kaka ja Green Party gi party leader mare ma is my good friend kendo nwasomo go di primary.
jaduong' Hilary Alila ginyiwa ajenda margi ni to gidwa tero joluo kanye. Ok inyal keta ni yie ng'ato yiewa mar jo ODM mar broad base gi mar jo UDA ni en odwa mana nago kore ge ngai mondo hobere moloyo nyiswa ni yie mane men go ma alternative kaka Green Party to gidwa konyo joluo nango. That is what I would love to hear from him. Okay. Entiere ka endi ka ber rango makoro nyaka timre sani. Ing'eyo Ken kelo debate monego los ne kinde ne. Nikech ang'o ma e thuolo ma e sa Ken kelo debate